ochakore. No, aneno ka olendo kokwe nikech ombulu ok meke. Ombulu ni e lwet jopiny. Embo kone jopiny ni 34A ero un go kanyo. Gik ma uneno go ema amba neno. En mane adhi go kwan talando kaseyudo physical form 34A. Kora neno ka ng'wech onge go, wang'eyo ni manuoyo ne mar ariyo, omiyo ng'iyo rwathe emeo rwath. Round chan nadiera ne nitie rikni. To rikni gi rikni pogore. Ne nitie pressure mang'eny. Ung'eyo ni round chan ng'at manochung' be ne pod ker. Koro ne nitie tension mang'eny. Kasta paro ni IBC ne gimoro dhi odonje pachgi ni kapok ji ochako fuambo to wakuong negi. To sani giyie ni fuamba to kata ka wabiro chien to wabiro chien ka wanyiso kaka kwandwa ler kendo ka lambwa yiero kar nindo piny te neno ma ok wadoge kot gi kwano mochochni. King'iyo